individual. Yeah. Seche muwuotho ko udhi e kor gwenge, kit weche mage muromo godo kaka jok makonyogi? Sama wuotho e kor gwenge, warserado gi weche mang'eny, kendo gin weche ma samoro moko wayudo ka tek kabisa. Mon liete kaka awacho mokwongo, gikale midhiero mang'eny kabisa. Nitiere mimayo lo. Iyudo ka sama jaduong' ne nosetho, nosenindo, Nyasaye nosekaw, tiyudo ka jodala gigo, wetegi jaduong' ne wuon pare manosenindo, iyudo ka koro dwa mailo, dwa noriembe kanyo. Mage gin gik moko ma gisane piny masani ok onego bed ni timore. Iyudo ka gineno, jomoko nitie maneno ni koro ng'ama nomiyi nitie ka, ne koro sani onge. Koro gineno mondo giriembi, gikaw lobno ero. Mago cases moyudo mang'eny kabisa, cases mag lope ma imayo mond liete, kendo gisano misando godo gi kaochege, kayuochege. Yeah. Ere kaka ukonyogi kudo ka imayo ng'ato? Korka wach mar lo, nikech lo ing'e en a very sensitive issue, ma samoro ok onyalo yudo konyruok ma instant. But program mar Widows Empowerment Program, wantiere gi lawyer ma offer pro bono services ne mond lietego. Wantiere gi lawyer Joshua Nyamori ma nose offer, kendo nose yien wasewinjore kode mondo ong'e kaka onyalo konyo mond lietegi e yudo lopegi back. Nitiere ma waseduoko ne, nitie ma noseduok ne lo, nitie miyo moro Homa Bay ne omalo, but noseduok ne lo. Yeah. Sani kung'iyo to ere kuma koro pachu ng'eyo? Ere giluongo ni ageta kata goals mago? Chal nade? Okay, wan kaka